kondele, transport system marwake kondele, tiwuok. To kopogore kod transport system, gimachielo mabende dagom ni ilose, to ere kaka seche moko ibobed e kinde makore dose, isewacho kaka ibobed ka iloso transport system e yo makare, matende ni mano tudore kod wechego mag apeyni. To ka wang'iyo wechego mag kata kit udi, mabro bedo e alwora makanyo, wechego mag drainage, kaachiel kod weche mamoko, obed kata mago mag wantiere kod wechego mag apeyni makare, mar mondo mi obed kod teyni makare, kata ma menyo yo e yo makare, gi udi maber. Mago bende nitiere chenro makamano, to ere kaka jopiny nyalo riwore e chenro makamagi, Abala? Mane mabire. Nikech kitimo gimiluongo ni create a new growth node kama kar dongruok manyien e boma, to nitie gimiluongo ni zoning regulations. Zoning regulations no bro mieu a new and different architectural designs. Pango mar gedo ute manyien. Kendo omiyo gimiluongo ni transport mobility infrastructure. Transport mobility infrastructure oting'o ni kama ndara kale, ndeche gi dhi kala kanye. To ewi ndechegi nyaka obed ni ndara ka ndara nigi gimiluongo ni drainage. Kama fula ma pi koth chwe to kale. Nitie pogruok e kind drainage gi sewer line. Sewer line ting'o supply mag refuse, gik ma wuok e dend dhano mowuok e utegi. To igole to bedo channeled. Oluwo kuma onego dhiye. To ting'o nyaka water line supply. Pipe ma supply pi. Mano koro kondelo dwanyre onge gik mabilo. Koro samwaye watimo infrastructure plan mar yore gi walkways. Nyaka obed ni ndara ka ndara niga paya ma ji wuothe ma non-motorized ni onge gima ringe, en dhano kende ma wuothe. To Kisumu nigi tuk kod pikipiki. Nyaka waket gimiluongo ni driving lane for pikipiki. Tuk tunanyisi ni tuk tunawacho ni in future nyaka wane kaka wa face off, nikech keto gini gin passenger transport system ketho interfere gi plan mar city, hinyo plan mar city, nikech gimonya gero en lane mar jo boda boda kod mar joma wuotho. Tuk to plan mare otamwa kabisa. Kata CBD ka gi koko magikoyo, kata kwa keto gi electric ok bikonyo. Koro kadhi e mano, kendo apaya gi nyaka bed gi gimiluongo ni nyaka ne ni kondele onge pogruok odiochieng' gotieno. Kaka ler nitie odiochieng' e kaka ler onego bed otieno. And then nyaka gibed gimiluongo ni security features. Security features magiluongo ni CCTV. Nyaka gibed gi command room margi wuon. Gimiluongo ni a disaster response unit. Man based kondele ma ok nie command room marwa gi police. Koro nyaka mondo watim mano, nyaka wa clear the surroundings ma kondele mokwongo. Nyaka wang'e kuma ji dhi use timba. Jobao nyaka wane kuma watere, jokuoyo nyaka wane kuma watere, jokite nyaka wane kuma watere, joloche nyaka wane kuma watere, jo pickup nyaka wane kuma watere, joma nigi chirni mag kete kacha, mag kete ma ilak highway go nyaka rum, hawking nyaka rum, gigera gik moko ma bade mi use go nyaka rum. Koro jogo nyaka wakwan te mua los kamoro mua terie. Mua koro wakao kondele mondo kore ko wach ni koro elak ndara ka
wadwaro ndara ni wokwe ndara ni wadwaro ni jomogedo gi usud gi chien mondo waket nugi miluongo ni commercial zone. Commercial zone ni onego bed ni ipango jo usbeche kidhi ka no kaka mamba tiyudo ka koro bache pangara gotel eka Kondele bende onego bed ni nitie nikech mondo Kondele obed a night long ni nyalo wuotho gotieno nyako bed ni en gi beche kuma ji nyalo budhe